Marudu chieng machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Kamiti manono weche mag arita e od bura mamalo olimo kaunti ma Turkana mar nono chal mar arita mag gwenge ma Turkana East, Turkana South kod Turkana West mosebedo kod nok mar arita. Kamiti no kotelnegi kod jalup jakom mochung' ne weche mag arita e od bura manoraso Dido Ali ma bende en jaod bura Masaku timo limbe mar ndalo ariyo Turkana tok lipode mathoth ewi monj mag kuo mag jamni. Dido wacho ni thoth jodak mawuok e gwengego koro ok ter nyithindi e skul nikech nok mar arita. Gavana ma Turkana Jeremiah Lomorkurai ochiwo siem mager ne jodak motudore kod kuo mag jamni kowacho ni ibiro makgi machiegni ni. Sisi tuko na urafiki na Pokoti wetu, tumeishi miaka 10 kwa amani. Na tunapenda wale Pokoti wameishi na sisi kwa amani. Kwa hivyo mtu yoyote katika Turkana County ambaye anaingilia vita ya wizi na kuteka advantage ya conflict na kuanza kuiba mali ya watu, sisi wengine hatutakuwa na wewe. Tumekuwa na mzozo na wenzetu majirani wetu wa West Pokot kwa mpaka hapa ya Locherelim, lakini tukakuja viongozi wetu wakakuja kusuluhisha hiyo mambo na tuko na amani sahizi. Sahizi tunaishi na wandugu wetu Mapokot kwa njia ya amani na pia tunashirikiana katika hali ya kufanya biashara. The issue of insecurity, although it cannot be completely eliminated, it can be managed so that children are able to go back to school. The pastoralist communities are able to look after their livestock and go about their business without much interruption by roaming gunmen and bandits who have made life extremely difficult for the people around here.